Erokamano Nyakoromogi en thuolo mar twak mar duol chakore gi sani an kai lo Trevor Ombija nyakwar guoko cha pesa Nyakoromogi. Ahora ni wago mbaka kutende kod weche ma osebedo ka cherore mbui ka achiel kod dhoganda ni nitiere chenro moko mathoth mag dongruok manochaki to ok otieki kata pok ochakore. Gin manochaki kendo moko kuomgi iwacho ni winjo bed ni itimo ei higa achiel, moko ni bang' dweche ma kama winjo bed ni girumo, to king'iyogi to yudo ka kanyo pod en pap gunda ma gima timore onge. Ang'o makelo magi? En dongruok koso en mana siasa? Emitemo tim kod chenro ma iwacho ni ochaki e konde mopogore opogore mag piny Kenya. Nitiere gik mosetimore, nitiere bende gik ma bende pok otimore kata matin. Magi momiyo wan ka kod Charles Owino ma en jakom mar board mar kar tiegruok mag weche mag fwambo e pacho ka KIMC. Kendo en bende jasiasa, oseluwo weche mag sirikal gi kuom thuolo malach, ong'eyo ni to ginang'o gine manyalo kelo pek e weche mag tayo chenro mag sirikal. Machiegni ahinya Jaduong' Charles kuom kendo erokamano kuom yudo thuolo mar biro e duol tinende ne. Erokamano. Kaw thuolo mar moso nyikwa Ramogi Ajwang' gigombo winji ni to odiochieng' ma kawuono en dwe mar 8 tarik 20. Duoko nitie wechegi. Mokwongo amoso nyikwa Ramogi Ajwang' ni oyimore uru kendo kwe ahinya kuonde duto ma untiere e thurwa ma nam Lolwe to kod kuonde moko ma jowetewa odakie kuonde mopogore opogore Kenya ka to kata joma nenowa e mbui loka nyaka joma ni Texas nenowa madwa donje channel mar Ramogi, omiyo amosogi. To kawuono wan e dwe mar 8 tarik 20 to ne watimo kura dwe mar 8 tarik 9 higa 2022 gi 22. Yes. Koro sani wan gi higni 2 nyaka nyocha wago kura. To kane wago kura to thurwa kaka kawaida pod wan gi party achiel, pok wabedo gi parties moinga achiel. Ji mang'eny wacho ni multi-party democracy ni en kuonde moko te ni to thurwa ema pod wan gi party achiel. Rachne be onge, nwach seche moko okonyowa e yore mag bargain ka wan gi party achiel. Nyiso ni samoyombwa e kura to wate wawuok e sirkal. Nwach sirkal kobiro to sirkal biro gi joge. Kata sani ja Amerika timo kura, wan gi Democrats. Neno ka sani gitiyo matek kabisa. Kancha ginong'o ka president margi cha bit ong'ama ber lakini koro ool kalure gi hike. Neno ka gidhaw piyo piyo mondo giwil ng'ato. Kendo ng'ama gikelo timo maber. To kopo ni gidhi mologi ma Republicans oloyogi to joma biro donjo e sirkal gin mana supporters mag Republicans. Pogruok margi kodwa en ni gin ok gin gi ukabila, ji dhi gi policies magi. To wan thurwa ka kolowa e kura to wate wadhi opposition. To nosebedo lemo marwa maduong' ahinya, especially wan joma nodhi odonjo e party mar UDA mar president. Ni to gimoro ok donje e chuny Luo mondo joluo obi oti gi sirkal. Kendo ne wang'iyo ni sirkandni sirkal lang'o en sirkandwa. Niwach wan kalure gi kura mosetimre Kenya ka chakre higa 63. Jolang'o kende mosegonwa kura 100% karombgi. Mane gigonwa kura 2007 mane jakom Oyombo Kibaki. Kendo neno gima notimore. Kanotem ma jakom tineno lweny mane lang'o kelo Kenya. Ka en lweny mano ok wanyal goyo. Magi keto jakom obedo prime minister. Omiyo wan wasewacho ni sama jo Mount Kenya, jo Meru, Embu gi jo Kikuyu luongore ni Mount Kenya. Wabe wakawo wetewa ma Nilotic, kaw Lang'o, wakaw Masai, wakaw kabila moko gi moko matindo mondo wabed gi also bargaining power marwa kaka oganda. Omiyo en gima ber ahinya ni jowa manyocha ni ODM oyie mondo gibi e sirkal. But gimotimore ok en ni ODM obiro e sirkal fully. ODM donate members magi mondo bi okony sirkal tich. Ineno ka gikelo Mbadi, minister mar finance, mondo Mbadi otem gi rieko mar Luo
mondo tem mondo gik mathago i finance bill ka mondo ne to anyalo loso gi nadi kendo Kenya nyalo timo development nadi. Ochako miwa Wandayi mondo bendo ti gi rieko mar luo mondo konywa e weche mag stima. Ing'e ni wach mar stima gi wach mar mafuta mitiyogo e geche e achiel gik mamiyo production cost dhi malo kendo medo cost of living. Koro ketgi kuondego mondo ging'i kaka ginyalo konyo sirkal. Lakini ODM to pod odong' kaka minority e parliament. To gimomiyo gidong' kaka minority en bende bedo mar minority e parliament no bende gibiro konyogo sirkal mondo sirkal obed stable. Nitie jomoko Kenya kama ka gionge sirkal to gi feel ni it is their right mondo gibed e sirkal. Omiyo watimo erokamano ni jakom niwach ne Ruto konye 2007 to Ruto be nowadwa to be koro sani waneno ka okonyo Ruto. To wadhi adhiya kamano kik neko moro kendo chak bi nekore kanyo ni kendo wachako waringo sirkal. Wahero ringo sirkal. Wabed abeda sirkal, sirkal ema nigi mwandu. Ok ni kwalo. To sirkal kintie te man go opportunities minyalo losogo mwandu kata noganda kata gik moko matimre matindo tindo. Omiyo anago erokamano ahinya ni Nyikwa Mogi Ajwang' mondo gitem matek gibede sirkandni, wa support sirkandni to kik neko moro bi ni kendo wachako waringo sirkandni e kore. Iwacho maber ni sirkal ema nigi opportunities mar kelo lokruok ne oganda to kendo sirkal ema nikod ting' mar chopo singo mopogore opogore ne jopiny. Mane kama twak marwa koro kelo e chuny twak ma kawuono. Nitiere chenro mathoth ahinya mag dongruok ma osene kichako gi kuonde mopogore opogore. To kakoro iluwo ndachgi tiyudo ka gin gik ma onge. Iwacho ni gin gunda. Samoro nowach ni wadhi gero kuom ranyisi gima kama. To kakoro idhi ng'i kanyo tiyudo ka koro kanyo kata mana tich achiel pok ochakore. Kapok wachako Jaduong' Charles, adwani winje wach moro manowachore chiegni higa achiel mokalo tarik 6 dwe mar 10 2023 ka jatend piny owuon odhi Kabonyo Kanyagwal ka odhi chuo siro kata kidi manyiso chakruok mar gedo. En owuon en gi tinga mar komeko ma guonyo lo kendo pudho loni ma wacho ni chenro mar tich koro chakore. Bang'e nyaka sani onge kata gimoro achiel mosetimore kanyo. Wawinjane kaka ne jatend piny kaachiel kod jal manomiyo orako uloso. Now moving on to the center of Kabonyo Fish Farm, which is now the fish hatchery. The success of the hatchery actually determines the quantity and the quality of fish for the years to come. So this is where the incubation is happening. Again, since we'll be introducing 2 different species, we'll be having 2 different incubation methods. So for the African catfish, we'll be using the jar method, and for the tilapia, we'll be using the tray method. In the hatchery? Inside the hatchery, which is located right here. So now our targets are quite ambitious because the success rate, we usually measure it in the hatching percentage success. So we are aiming at least 80%. So over time, as we research, we are hoping to even improve that numbers so we can deliver even more fish to the farmers and then to the market. Very good. Thank you so much. We have agreed this project finished 1 year. Yes, sir. Is that okay? Of course. Within 9 and 12 months. We'll do everything possible to make it happen. Jaduong' Charles, odiochieng' ma wantiere tarik 20 dwe mar aboro ni en dweche 10 nyaka ne chuo mise mar kidi manyiso gedo mar chenro ni. To nyaka kawuono onge gima osetimore. Ma gima ne wacho ni sirkal wuon dongruok. Ne nitiere geno mathoth ahinya kowuok kuom oganda mawuok Kabonyo Kanyagwal, oganda mawuok e kaunti ma Kisumu kata jorieko mamoko ma samoro nitiere kod riekni e weche mag pith mar rech mondo ng'e kaka inyalo jiw kwan mag nyithi rech ma koro dhi juolo kendo jiwo kwan mag rech e nam Lolwe ma bende wach ni en achiel kuom kwan mag kata kuonde ma kwan mag rech osebedo ka dok e piny. Ang'o ma inyalo wacho, ang'o matimore momiyo higni dweche 10 jatend piny nowacho ni e kind dweche 9 gi dweche 12 owinjo bed ni gini oserumo nyaka sani pok ochakore. Ang'o manyalo timore? Erokamano badi. Adami history mabor mar project management mar sirkal, lakini koro idhi e specific project koro nyaka kwanga duok mano. Yes. Sama ne president obiro Kabonyo Kanyagwal, nonwang'o kosetim gimiluongo ni design. Gimineno ka ne mzungu nosomo or mwarabu nosomo kanyo,
nosomo the design structure mar project, nyiso ni design noserumo. Kendo president negotiate moyudo pesa Hungary manitimogo tijni 2.5 billion. 2.5 billion gi dholuo en million 2,500. Million achiel 2,500 e 2.5 billion. So president sama nobiro Kabonyo Kanyagwal nosetimo negotiation gi sirkal mar Hungary mondo miwa pesa. Kendo ne wasechopo nosetim design stage. Koro gima nodong' ne en koro biro chako tich. To gima timore en ni seche moko pesa kobiro koa loka, gibiro gi some strings attached. Inyalo nuang'o komiu certain conditions. For example, inyalo nyisu ni mondo project ni time effectively. Ka ging'iyo design mare gi gik ma required, gifeel ni gimiyo pesa to kendo maybe a foreign company ema seche moko nyaka time. Nyiso ni sama wan gi bilateral trade agreement, to chuno ni kendo treasury nyaka bed gi nitie a lot of processes, agreements mindiko matimre nadi and so on and so forth. Koro nokawo ndalo mathoth kapod itimo those agreements and negotiations contrary to expectation mane president nigo ni dhi time immediately. Mar ariyo ne nyaka tim ng'ama ne ineno katimo presentation ok ne en contractor, mano ne en designer mar project, the architects mag project. Now bang' mano ni dhi tim procurement. Koro nyocha osetim procurement, ma procurement oserumo. Ma sama wuoye kodini, government allocate already billion achiel ne contractor. Ma anytime from now contractor bro bedo e site. Mar ariyo ne problem obedo, flood nobedo maduong' kabisa. Kabonyo Kanyagwal kanyo. Mano ochuno ni mondo designer oduogi mondo gi redesign ni kopo ni koth ochako biro, to ere kaka gibro timo trenches ma bro tero pi e nam. Omiyo ena process mar timo gini emomiyo mano ok notimore on time. But gimadwa assure jowani process ni sani ne sirkal treasury ose release already 1 billion and 2.5 billion. Contractor gise release 1.5 billion. Procurement ose rumo and contractor bro the site anytime from now and wabro neno Kabonyo Kanyagwal ka dhi mbele. To niwan gi projects mang'eny Nyanza ma president ne ochiko. Achiel kuom gi nowacho ni jopur mag niang', Muhoroni, Miwani, Chemelil, Sony Sugar, nyaka Mumias gini. Jopur mag niang' sirkal ne nigi gop gi bilion 5. Sirkal nyocha osechulo gowno mar bilion 5. President nyocha nochako dhi Rusinga, mowacho ni gidhi timo Rusinga Ring Road. Rusinga Ring Road dhi kawo bilion 1.2. 1.2 billion Rusinga Ring Road. Rusinga Ring Road sani osetim 15%, oseyawe and actually aparo ni lam moro mikwongo ketcha already has been done in about 20 kilometers. Mara dek wan gi affordable housing mancha president oyawo launch Homa Bay 110 units and 85% done itimo ne finishing sani and 227 million. Moro kendo wan gi Tom Mboya University Administration and Lecture Hall mabende 1.2 billion. Mano is about 90% done. Mano be keditimo finishing. Wan gi Fish Market Homa Bay 345 million, 70% done. Wan gi Homa Bay Paya mitimo gi jolweny gi jo KPA 70% done. Wan gi a lot of controversy. Wan gi Mbita Migingo Sori Magunga, not Migingo, Mbita Magunga Sori Road. Ingene about 2.3 billion to only 7 kilometers more team. Sirkal ne also inject pesa and I hope in 2 months urubeni contractor the mbele. Then wan gi Lake Victoria Water and Sewerage Water Project Kisumu bende en 1.2 billion, osetim 45%. Then wan gi Marine School then about 595 million. Be osetim morumo, ma students osebedo
admitted. Magi gin some of the projects. One nyaka gi project mar water Ugunja Sega, mabende is now complete. Some of them gin projects ma nebag previous government, but negi chung koro president osechiwo pesa. Alright. Gima duong' madwani mondo awachi en ni sirkand ni osetiyo koro higni 2. Ta adieri makende en ni sirkand Kibaki mane Jakom Raila gini nitie. Ing'e ni Jakom Raila ne giloso sirkand Kibaki 202. Kata ne gikosana ikore to kendo 207, 208 to 2013 gitiyo together. Ne giweyo ka economy ma Kenya very stable. Ne wan gi pesa maber, development notimre maber, kendo gowi ne thin. Gowi mane Ouru okawo ne thin. Ko Ouru nobiro, Ouru ne nigi ideas mabeyo ma otemo tieko projects madongo dongo. Ineno expressway, ineno northern bypass, ineno yo mawuok Kikuyu Gini, ineno dual carriageway mowuok Thika kadhi Nyeri Gini, and so on and so forth. Notimo very ambitious projects. To no holo pesa mang'eny. Inyalo paro Eurobond oholo $2 billion. Kanyocha Ruto biro, to wach Eurobond nyocho moke ng'utwa ka. Ni nyaka chule. Mineno ka dola marwa owuok 130 modhi nyaka 176. Sama dola omedre kamano, to nyiso ni kata gowi ma wan go bende medre gi the same percentage. So ne government ma Ruto o divert pesa te mane gichoko magitero chulo ga ang'owa Eurobond. Alright. Mwa chulo 2 billion Eurobond. Emo konyo wa mineno ka koro dola marwa timre nadi odhi piny. Omiyo ng'eny pesa ma Kenya yudo. Wachulo karibu billion 40 tich ang'wen ka tich ang'wen. Okay. Koro sani wuodwa ema ne treasury obro nyiso wechego kaka timore. Omiyo wabuguru lwedo sirkal mondo sirkal otem. Nitie gima nawacho ni sirkal, holo ma sirkal chalo gi fuliza. Ni in gi 30,000 limit to Kibaki okawo 5,000. Ko Ouru biro okawo 24,000, koro 29. Koro Ruto dongi 1%. But mose kauni be nyako tim nade? Nyako chul. Okay. Omiyo ka that understanding nyalo bede. Mane omineno ka gimo kaka finance bill giri thagowa, idwaro ni mondo koro ji ochok osuru, nwach sirkal mokwongo cha nok nyal medo osuru. Kane obedo gi deficit mar pesa to ringo holo. Wan koro sirkal masani ni ochopo kama kata ka en gi deficit mar pesa ok onyal holo mach. Okay, Jidung Charles, an gi penjo ariyo, gi penjo moro bang'e bi bang'e. Mokwongo, sama poni nochak chenro mar dongruok, to nitie oganda mitime chenro ni e kargi. Nitiere jopiny manonyisi e lela ni chenro ma kama wadhi chako. Gini koro chung'. Ng'ama nigi ting' mar chiwo ler ne jopiny mondo ging'eyo ni gik miwacho na kawuono gi. Nowinjo bed ni wacho gi dweche 10 mosekalo ni macha ne design koth nobiro mochwe, chenro ni dhi chung' kuom thuolo ma kama, wadhi timo gima kama. Ng'ama nigi ting' no. Mar ariyo, en ang'o machuno mana ni nyaka chak chenro ma odhi obed gi gima dho kizungu wacho ni launched, madhi yange ne jopiny koro gini ochakore. Ka nitiere ng'eyo maduong' e sirikal ni samoro pesa nyalo bet ni gope moko ma pod ichulo ma samoro nyalo miyo nok mar pesa bedo e agulu mar sirikal. Ang'o ma gik moko ariyo gi, mokwongo ang'o ma ng'ama nigi ting' mar dhi nyiso jopiny ni gicha dhi deko mondo gibed gi horuok kik gichak wacho ni gini ok timre. Mar ariyo, nang'o nyaka chak chenro mar dongruok? Ang'o mochuno? En ng'wech mane? Ang'o midwa chop gi lendo ma kamagi? Mokwongo, nyocha winjo ka ker ywak ni gimiluongo ni communication or let it down, ni joge mane sirkal okuo gi jopiny mondo nyis jopiny gima timore. Makata ka gimoro leo to nyalo wacho ni gima kama timre nadi oleo. Omiyo ker nyocha oseyie ni nitie problem gi communication mare. Ji ok chop wach kare kaka dwarore. To kes kaka mar Kabonyo Kanyagwal ok ne en kes mar pesa mane wuok e treasury directly, mane wuok e account marwa directly. Mai pesa mane president to negotiate gi jo Hungary magi yie ni gikelo pesa. So samane president dhi timo launch ne design mar project osetimre nadi oserumo. Design orumo and president obed assured ni pesa bro timre nadi
biro biro on time. Sama pesa obiro, to pesa obiro gi other conditions. Nwach nyaka tim procurement, nyaka tim ang'o. Procurement ni be nwang'o ka level ma joko kete, seche moko local contractors ok nyal yudore machiegni. Floods bo biro and so on and so forth. Mar ariyo be nyaka ichak ing'e ni nyocha wadhawo gi sirkal. Ne nitie a lot of hostility between jothurwa gi sirkal. Mano nomiyo sirkal ong'wony. Iwinjo, ok ni sirkal nong'wony. Ing'e ni sama nitie, kata ka nitie sani chwanyruok e kindi gi jaodi, kata ka ibedo gi chwanyruok moro matin kata e yo mar ofukoni, to paro mana ni pesa no idhi chamo gi mon moko. Koro inwang'o ka kata mana explanation no ok obi winjo. Kata ki explain machal nadi ok obi winjo. But sani koro jowa feel ni gin e government. Obro bedo easy mondo giwinj some of these explanations ma wachogi. So it is true ni sirkal ok osetimo maber e wach mar explaining gima timore. Gima chalo gimoro ni jopiny ong'eyo gima utimo, to jopiny ok ong'eyo gima utimo. Omiyo gima oselalo onge, Kabonyo Kanyagwal project nitie, pesa no te osebiro 2.5 billion, kendo treasury osetim, procurement osetim, kendo pesa osebedo released ne contractor. Okay, gima napenjo ni machielo ni en ang'o machuno ni nyaka chak chenro moro mar dongruok kopo ni samoro nitiere nok mar omenda ma samoro ineno ni nyalo beti gi chenro moko. Gima omiyo penjo mano bende Charles, en ni ok mana ma Kabonyo Kanyagwal ni kende, kata mana Western Kenya nitiere chenro moro mar pi mane wacho ni dhi konyo gweng' moro ma nyaka kidi mar mise mar gedo miketo cha manitiere gi nying jatend piny no dhi ogole nying jatend piny no. Nyiso nitiere gik moko ma samoro diponi ok dwani mondo ming'e ni ng'ama no yawo. Gima dwana wach ni, yes, ni nitie sometimes unforeseen circumstances. Kaka achiel maduong' manyisi en ni ne wan gi loan mar 2.5 billion US dollars ma sirkal norbe ni nyaka ne chul by dwe mar 6 higani. Koro ibro nwang'o ni nyaka ne koro kendo jo finance bed piny ma giwinjre to priority wa en ang'o. Projects wa mane wase plan watimogi be wanyalo suspend gi mwakwong wachul loan ni mondo koro yak wachak timo ang'owa projects gi. Kata in sani nyaka u loan. Yes. Nidwa kata gero odi. In the process watni moro tho. Kata nyathi moro ma watni kalo maber. Koro ipenjori niya, nyathi owadwa ni wang' na we nadhi gero ot. Odni pod anyalo gero, lakini nyathini to ok bi dhi e skul koka tere. Inyalo kawo pesa itero go nyathi owadu e skul, kata minu nya bedo matuo, kata owadu moro ikache ni we project nani atim go gimoro. So sami weyo project mitimo gimoro, seche moko na jaodi ok nyal understand. Nito ang' momiyo nyochi wacho ni gero ot, to koro yawa nakawo loan, to mera obedo matuo, or mama obedo matuo, koro atero go e osiptal. Iwinje. Omiyo kata mana sirkal en kamano. Sirkal nyalo bedo gi projections. Aka koro sani, nyocha wan gi budget mane watimo. Budget ichako bedo processed chon. Dwe mar 2, 3, 4 giri. Asisomo budget. Kosesom budget, to samo isomo budget no bedo projected gi finance bill. Iwinjo. Koro ka budget osebedo projected gi finance bill, to asto chopo gima kaka moro wancho timoreni. Ni jopiny odagi finance bill no. To finance bill no ema dhi timo ang'owa? Ema dhi collect pesa mamiyo budget tiyo. So samitimo budget titimo gi projects in mind. So kochopo ni budget in mind, i budget to asto finance bill obedo withdrawn kaka marwani, ibro timo project gang'o. Ok inyal dhaw ni ang'o miyo ni launch this project. Na launch this project mwach na expect pesa. Mar ariyo kata mana budget mineno, kata mana finance bills mineno gi, wa expect mwabro collect pesa gi makama, wabro collect pesa gi makama. Asto nwanka sometimes tourists ok obiro. Koro sani ni winjo a very good information waseyudo a lot of billions, I think 141 e tourism. Gine mancho timre mar this wild beast migration okelonwa pesa maber kabisa this season, despite gik motimoregi. Omiyo inyalo bedo gi projection as government for projects. Asto i plan ting'e ni bro yudo pesa to pesa ok bi. Omiyo magi gin ups and downs matimre on finance matters. Nitie seyo machielo. Inyalo bedo ni gombo ni mondo ichop dwaro moko mag dongruok ne jopiny. Idhi nyiso ne jopiny kaka iwacho kuom ranyisi ni ibedo gi ng'ikruok moro, gimoro tucha poya madwaro pesa mopogore gi chenro mane nitiere mane iseketo.
gik maniseketo inyalo rucho nyaka kuom ranyisi adachiw gi ranyisi ni asego picha mar kitot madwa gero an kode adhi atang'o ne joga ni ma to kama ka Nyasaye ogwedhowa to wabiro dhi dake then koro ikawo hola to pesa cha odhi donjo kama chielo irucho ot mane isenyiso jodala ni irucho ot cha koro kidwa ni mondo jogo chako ne kendo kusingise ni pesa to deko lakini one kich magi bomiya penjo ma nitiere elai ma tudruok mar X mar jatend piny thoth chenro mag dongruok mane osedhi wacho ni dhi tim mano kotimore ogoli mbui diponi ma en by default or design. Okanyal confirm mano niwach okaneno to ing'eyo ni communication wuoyo gi dhano ing'e ni kata kopono odhi ogole mbui odonge pod en kacha pod ng'ato nyalo nene magoye picha makete ang'owa e mbui okamano so okwanyal wacho ni that project ogol completely kata kopono ogole e mbui mare dho kang'eyo poka confirm but mano konyiso ni koro project no ok nie plan mar sirkal mondo time por sirkal bro time kata kapod idhi kamane kata kaka koro Kabonyo Kanyagwal kidhi kuro donge msingi mano ket kitimo launch donge entiere koro wach ni ng'ato dhi ogole e mbui mar president to entiere Kabonyo Kanyagwal konyo gang'o donge pod ng'ato nyalo dhi magoye picha mabe kete e mbui wach mbui to ng'eny but koponi kata mana nying manyiso ni dag pi kata dag mor kichni kombe mar kichni no kel ka gi jaduong' Charles Owino odhi ogol nying no and then ichaki gole kendo kari ma samoro ng'ato nyalo wacho ni wadhi ane kata kuom ranyisi lai ma tudruok mar mbui mar Charles mondo wang'e ne gini ende to dhi ogole kaso wacho ni an mano gima ok ang'eyo iwinjo yes. Mano en dondruok gi sirkal niwach an pok aneno mogol to be seche moko inyalo nwang'o ka mogol ok ogol kata gi sirkal ng'ato yie nyalo wang' madhi kanyo mwani gini olewo kabisa modhi mochwere mogole oko ng'ama neno to bro wacho ne en sirkal ok apar ni sirkal nigi time mar dhi golo projects magiseketo nitie projects kata ma 2019 mapok orumo gik msingi manoketo are just there so ok apar ni mano en an important discussion mwanyalo wacho ni maybe sirkal timo ma because of one reason or another and daher kabisa ni mondo wabed gi very good examples kaka koro mani biro go mar Kabonyo Kanyagwal. Yes. I've explained very well gima sirkal timo kakoro chopo dwe mar 12 kendo tiluonga ka to kotime then Rubenan kod a very good reason to explain gomiyo kotime nwach pesa osebedo released and awacho mano confidently nwach an part of sirkal. Yes. Charles magi gin gik ma osetimore ma pok otieki gi gin tiere mimedo chaki kendo mimedo landi ni idhi chaki bende nitiere ang'o ma koro wan godo mayot kaluwore samoro nok mosebet chien manyalo miyo makoro imedo chak sani kata miwacho ni dhi tim sani gi gin bende gidhi bedo gi thuolo mar yudo pesa midhi tim gigo kama moko kani samoro pesa gin udwa deko gi kaka chenro ma nitie ma pesa gi odeko yes to nitie ma bende inwang'o ka project ose timne procurement ng'ato dhi e court donjo ne jo procurement ni project ni okobedo ng'acho obedo favored kata okobedo procured maber onge gima sirkal nyalo timo sirkal nyaka rit ma the whole of that process timre nadi room omiyo all cases ok wanyalo wacho ni cases go ok timre kata lewo nwach king'iyo Kenya ka sani a number of projects gik mang'eny mosebedo improved Kenya ka kata kiwuotho kata Nairobi ka osebedo opened quite a lot kata mana yore ma wan go gi kuonde ma wan go omiyo wan wanyalo mana wacho ni mondo wahore tude gi wach ni mogik yes wahore wabed patient gi sirkal wang'e ni sirkal ji no ok dwa winjo taparo ni koro ji mremb gi odok piny ginyalo winjo wa kwa wuoyo sirkand ni noyudo gowi mathoth kapok jakom no gi winjore go uru 2018-2019 jakom no won treasury ni gope mukawo mang'eny gi biro keto shida Kenya gi shida jakom bende neno mbele noneno ni kiko dhao go uru ndalo ne koro rumo we mondo bende one ka ng'ano nyalo supporte mondo bed president mondo correct gigi ka entie in the house koro kwanyal blame for supporting Uhuru that time but inyalo paro ni jakom no complain ni gope gi bro hinyowa and adieri gima no wacho no gope gi
osebet ka hinyo sirkal masani. Omiyo wa expect ni sirkal ni biro bedo stable, and kendo kaka joluo osedonje sirkal, every time ma joluo ni sirkal, sirkande gi bedo stable kendo gitimo maber. Erokamano Charles Wawongo, thuolo ema odwa ng'adowa. Oromo. Weche thoth, pod in gi weche mathoth, pok ilero kaka sirkal biro timo ma gimedo lony sani gi Nyakwar Ramogi. Pod wabiro bedo menyo kendo ng'iyo mago ma sirkal medo lando ni gidhi chako e chenro mopogore opogore, gwenge mopogore opogore. Erokamano ni mikete e duol, kendo erokamano ni wendo mara Charles Owino kuom yudo thuolo mar loso kendo yangona mago manitiere e chenro gi ma osechaki gi mago madhi nyime. Nyinge en George Bati, oromo sa 3 koriti masani.